Ramogi en thuolo machielo mar wakni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago kokalo Ramogi TV odiechieng' ma kawuono odiechieng' mar 6 nyaka ne dwe mar 10 chakre nyako Ramogi wamedo keloni mopogore opogore ma bende wasebedo ka wachoko ni e pacho ka e konde duto nyako Ramogi bende par ni odiechieng' ma kawuono ni jatend piny Kenya William Ruto owuok e pacho ka kendo odhi nyaka e piny mar Ethiopia kama odhi bede tudruok kod Prime Minister mapinyo Abiy Ahmed. Kod weche mathoth nyako Ramogi ma bende timore odiechieng' ma kawuono bende od bura mamalo okalo kuom Speaker Moses Wetangula igeno ni dhi ng'ado wach to en kweth mane manigi jokanyo mathoth e kind Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja One Kenya. Magi to kod mamoko nyako Ramogi bedane kod chakruok nyaka giko ka wakelo ni weche manyien adima mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. Jatend piny William Ruto dhi e limbe piny Ethiopia kama odhi twake kod Prime Minister mapinyo Abiy Ahmed. Doho ng'ado ni jaod bura ma Sirisia John Waluke dhi twe kuom higni 67 bang' wito oko ng'ur margi e wi duoko piny kinde mar twech mare. IEBC ogoyo chapa yiero madundo mag kuonde mopogore opogore ma ibiro tim tarik 8 dwe mar 12 higani. Nyako Ramogi tudri koda e nambari 360 mano namba mar ote machuok ka inyisa pachi kotenore gi weche manyien ma wakelo ni odiechieng' ma kawuono. Bende inyalo luwo e Facebook mar Ramogi TV, Twitter kaachiel kod YouTube. Bende inyalo luwo YouTube kata Twitter mara achiel kachiel, handle mara en @GeorgeBati_. Wadhi nyime nyako Ramogi koro ni rwachak kod motenore gi weche mag doho. Nyinga en George Bati. Doho ng'ado ni jaod bura ma Sirisia John Waluke idhi twe kuom higni 67 bang' wito oko kwayo mane ochwalo ne doho no mondo mi oduok piny ndalo mar twech mare. Jal buche doho mamalo Esther Maina oluwo ni John Waluke ne jomin wach ne opedho neno moromo matudo Waluke gi ketho mar mibadhi. Doho ne oyango ni Waluke kod Grace Wakungu maduto gin weg kambi mar Erad ne oluoko board ma ochung' ne cham e pacho ka NCPB kendo lal gomenda maromo milion 313 bang' rem chwalo ne board no tan 40,000 mag oduma e higa mar 2004. Ka owuok e pacho ka to koro wang'iye mago ma bende timore e piny mar libamba. Jatend piny William Ruto dhi e limbe piny mar Ethiopia e twak ewi tudruok e kind pinje ariyogo. Ruto dhi twak kod Prime Minister mar piny Ethiopia Abiy Ahmed Ali ewi weche mopogore opogore e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia kama kambi mar tudruok mar Safaricom dhi yango e tijene e piny Ethiopia. Manen jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ochaka yanga tije kaka jathek e ywaruok manie piny mar Ethiopia kokalo e riwruog pinje Afrika. Kenyatta en achiel kuom jothek adek ma oting'o jalup jatend piny mar Afrika ma milambo Pumzile Mlambo Nguka. Africa Union osebedo ka dhiro chenro mag twak e ywaruok manitie piny mar Ethiopia kagego lweny kod kweth mar Tigray People's Liberation chakre higa mar 2020. Gichako weche mag neno ni oket kwe makare pinyno mar neno ni dongruok kaachiel kod kwe ma tung' Afrika obedo makare. Ramogi seche ma koro tuo mar Ebola medo kelo tho e piny libamba ma Uganda. Jodak mawuok e tong' ma Busia kod Malaba okwa mondo mi obed akicha maneno ni tuo no kolandore e pacho ka.
Jotelo mag gwenge makono kwayo jopiny mondo mi oluw chike ma oketi mana kaka negitimo e kinde mar korona, kamoting'o keto ler kod weyo dhugruok e kuonde mag galamoro kaka liete, gino mabiro konyo kedo kod tuono mondo kik donje pacho ka. Jotelogo opuoyo piny owacho mamalo kuom kod mano mar counties kuom keto chenro makare mar kedo gi tuo mar Ebola poni omolo thurka. Tuoni odiochieng' manyoro kendo nyonego ng'ato achiel e piny libamba ma Uganda. We are one people and as Matue coordinated. So I just want to reassure the county commissioner that we are going to cooperate with all government agencies na coordinate kuhakikisha kwamba tunalinda watu wetu. I'm also looking forward that kutakuwa pia collaboration with our neighbors here in Uganda, so that prevention vile huwa tunasema is better than cure. So hatutasema tu that tunafanya upande wa Kenya, we'll need that cross-border team so that the efforts zote zikuwe coordinated. Border is porous. People go to the lake, people go to Uganda through the lake, they go to Jinja, they go to wherever in Uganda. But you find there are no medical practitioners there to examine them when they are coming back from Uganda. The government must move in very fast to protect Kenyans. Ningependa kutoa wito kwa wananchi kwamba waweze kusikia yale ambayo wanaelezwa na maafisa wetu kutoka serikali ya county na serikali kuu, ili tuhakikishe kwamba hakuna ugonjwa wote ambao unaingia, hasa ugonjwa huu mbaya wa Ebola. Ni mbaya kuliko ile ya corona, na pia bado tunahimiza wananchi ile ugonjwa wa corona bado huko. Ningetaka wananchi wajitokeze waweze kupata chanjo ili tuweze kuwa na wananchi wenye afya nzuri, kwa sababu itakuwa ni ngumu kuhudumia watu ambao hawana afya nzuri. Tungetaka watu wetu wote wawe na afya nzuri. Ramogi wamedo dhi nyime kor waridi gwenge ma Migori e weche ma otenore kod lai manyien mar somo CBC. Riwruok mar jopuonje mar Kuppet kod NAT bade ma